Nyakora Mugiajwang' ng'isi ni bang' yweyo madundo mwakao abobedo kaduogo kod twaka e chenro mar mine wacho otieno makawuono antiere kae kod wendo e studio marwa achiel kachiel e boma ma Nairobi kae antiere kod Dr. Mary Goretti Akinyi jalony weche mag somo wado twak otudore kod somo e kinde mag midhiero wang'eyo ni sani jopuonjre biro bedo kadok e skunde gwenge mopogore opogore ma en tok ka sirikal ne ochwalo mbele thuolo mar yawo skunde kuom thuolo mar jumbe ariyo kalure kod midhiero mar pio ula mano kwako gwenge mopogore opogore pachoka kata kamano Nyakora Mugiajwang' wang'e ni midhiero makamae nyalo bedo ni kata iwacho ni koth osedok piny ponono onyalo medore kata kamano nyithindo ritre nade kinde ma gintiere skul to e kinde ma nyithindo nitiere skul ere kaka onego bed ni loso kodgi mar mondo mi giduok pachgi e skul to ken mana mano kende Nyakora Mugiajwang' wang'e ni nyithindo kata jopuonjre mabiro bedo ka timo penj margi mar KCSE mano ma higani mar 2024 gine nyithindo kata gine jopuonjre mane ka tuo mar korona muoche higa mar 2020 gin bende emane gibedo pacho kuom thuolo mar dweche mathoth kaluore ni nolor skunde duto ma pacho kae to nonego bed ni gitimo penja mano mar KCPE kata kamano nyithindo makamago nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo wan ema ikinde mwatimo penj to midhiero jukowa ere kaka onego bed ni loso kod nyithindo makamago mar mondo mi gidhi mbele kod sombgi maonge ng'ukruok kata ng'ikruok moramora machiegni ahinya Dr. Mary Goretti e studio mar otieno makawuono iriyo nade? Ariyo maber. Oyimore Nyakora Mugi amosi erokamano kuom luonga mondo abi alos gi jothurwa kendo. Machiegni ahinya twak mar otieno makawuono kotudore kod somo e kinde midhiero. Waneno ka nyaka sani koro ibiro bed kiyawo skunde mano chieng' wuok tich tarik 13 mano ma dweni mano ma higani. Kata kamano skunde noseloro kuom thuolo mar jumbe ariyo. Nyithindo makamagi ka gidok e skul ere kaka onego bed ni loso kodgi mar mondo mi giduok pachgi e skul kata obedo ni koro giselalo jumbe ariyo to nego koro ni giduoko pachgi e skul wanyalo wacho ni nego bed ni giloro kuom jumbe 3 kende kata kamano koro bedo dwe achiel gi nus. En mane wajiwgi ni mano ok en gima onyicha obwogowa ok nwang'e ni koth biro chwe kaka ochwe ni endi to bende mar ariyo ok gin kendgi ma gino nyalo ango yudogi ng'iyo sani e news ma e pinje maoko olo mako pinje mang'eny Kenya ka to mako nus Kenya mangima koro gima nyalo nyiso ni kaka idhi e skul to gi timo sinani gibed ni gisomo gitim revision ka gidhi ma gidok gitugo ahinya to be gitugi to gisom ging'e ni ndalo chuok to bende en mor makende ni onyalo medi gi jumbe moko kendo achiel e tam ni endi kaka luore kanyo minister wacho koro juma achiel nyalo miyo gikonyre godo gitim ang'ono gitim godo mako kunde manyo giweyo moko gidhi cha to mar ariyo bende jopuonj boikore negi ok biero mondo mi gitim ang'ono gidog chien koro ibro timnegi maber kaka ndalo mosekalo chande kane korona no makogi ne gibiro matimo penj mane gikalo magibire sekondari sani koro kendo gidhi timo penj onge ng'ikruok gibodhi maber. To ting' mane ma nyaka sani koro jonyuol nitiere godo e kinde ma giiko nyithindgi mar mondo mi odhi e skul nikech wang'e ni nitiere nyithindo go modak e skunde ma ji ninde to nitiere mago ma odak e skunde ma ji dhi skul to dok pacho ikruok mane ma janyuol onego bed ni keto piny gi sani wang'e ni koth kata obedo ni jokor chal mar kor lwasi wacho ni kiwango mare odok piny ok wanyal ng'eyo nikech kaluwore kod climate change kata lokruok e chal kor lwasi wanyalo yudo ka wuok tich ema koro inyalo gol kata milome moro ni koth biro bedo kende jumano jonyuol oikre yo machalo nade? Jonyuol onego bed ni gibedo gi ikruok maber kaka chon chande gicham school fees gicham pesa mag buge giikre ni sani kata kunde moko kaka nyiewo waneno ni kata na books nyo koth ogoyo nyo pi oywero koro giikre mar bedo ni gibiro konyo nyithindo gi endi gigirite ni sirikal kende ma nyaka girang wang'e gimbe giwegi gituonre gi nyithindo gi maber sani ka gidok e skul gine ni kata ka pi nitie e skul gero gikonyre gi jopuonj kaka pi inyalo baro oula ma pi gidhiyo gikony kata mana kaka ikunyo choche ma nyithindo gi biro dhiye gibiro ni gidwaro ni sirikal sani koro sirikal piny otaro wang'e nikech kunde ma midhiero gi nitiere ng'eny kabisa koro jonyuol owuogi
okonyore gi jopuonje gi nyithindo gi los skul nyithindo bed loso maber nyithindo biro some. Sani jonyuol wacho ni sirikal konya to sani endi odhi tielo 12 wawuog wakony sirikal kech kuna nyithindo go somo gero mago nyithindewa mago skundewa. Koro wawuogi walos jotelo be mano wayiero kaka MCAs gero bo wuogi oko okony jonyuol. Sani nyowach ni pes CDF ibiro ti godo na en CDF ibiro ti godo ogol mdo tiyo maber kik odhi ofuke jok moko mag mibadhi giwuog oko be aparo ni sani kata kwaloso onego beni gin e ground masani onego beni kata kiny ka ji dhi lemo gidhi e skul loso skul gero mande ka gidhi gine nyithindo go dhi kamoro kama ber olos choche nyithindo dhi e choche kich sani ka ok olos choche gero tuoche mang'eny biro bedo kendo mag ang'ono ma pi kelo mag tuoche mag lel bi kelo. Koro gilos ne nyithindo kama dhiye maber gigiwe nyithindo dong' e ot ka skul to oseyaw giikre. To bendi wacho kanyo ni kalure kod milome ma migao mar somo no wacho ni kalure ni olal jumbe 2 mokwongo ma onego be ni somo godo e tam mar 2 jumbe 2 sani koro nyithindo selalo ka gintiere pacho kata kamano jumbe makamage wachne obo bedo recovered mano ka tam poko rumo seche moko koro ibro chwala thuolo matam biro rumo godo nyaka mbele mar mondo mi nyithindo ne kaka ginyalo somo. Seche moko mano nyalo kelo mano keto wanyalo wacho ni crash mano nyalo mi keto crash program kata somo aruya mithungo godo nyithindo gi somo manyalo miyo seche moko nyathi koro feel ni obedo suffocated kose onego be ni time yo machalo nade ma nyathi ok ne ni koro japuonj oketa gi somo mang'eny manyalo miyo nyathi bedo kata gi paro moko maricho. Nyathi obedi kong'e maber ni gini nyose makowa midhiro nyose mako Kenya kar kendi koro gidhi ka gimbe ging'e ni piny obedo matek ndalo jumbe 2 giwito to nyaka gi recover nikech ing'e ni syllabus koseiki mar higano nyaka tieke jok madhi timo penj nyaka bed nosekava higni 4 e secondary. Koro jumbe 2 kosemedigi gin bende gibedi ging'e ni gini oyudogi gisom ka ging'e ni mane mangimagi ochomo kinde gima biro miyo gidhi e kiwango machielo mar college bang' mano ero. Koro kigine sani kane an to ka gidhi e skul kiny Monday Tuesday omigi ane piny moko kanyo ero gimurre godo oketgi mondo gipar gik manyo gisetimo mokalo ka. Imiyo gi penj nyalo yudo ni kata nitiere nyithindo moko ma seche moko nomigi homework to pok gitieko kata gito gitim nang' kanyo koro iseyo ng'a isuyo janyuol no konono kaka nyathino timo homework kose nyathi owuon emiseyo. Wase ogwando se gweno gite ubro se gi bat kumi tich ti nikech mane sani luni japuonjere koro gima puonjruok dwaro onego bed ni timo kamano ero. Koro giikre kinda ndani koro ni piny rach kiang'o sani ndi be kane maber jok manyo kohinyore ahinya onego bed ni somo ei dala nyo mulo buk moro sori buk moro gisomo kamano ero giikore wacha ni koro awinjo maber. An ka nyathi moro ne min gi oketo kawacho e TikTok ni en iye wang' ni iyawo skul juma manyien to no wach ni further notice koro gipenjore ni further notice karo bedo ma juma achiel to pod ok ber ahinya nikech ni wacho ni koth dok ni chien nikech nyo idaya nyo nitiere to idaya nyo oserumo koth nyalo duogo koro miyo wanendi gi lawa mana kaka nchwa ndalo koro notimore chande wabedi kwa ng'e ni gimoro amora nyalo timore kendo sani nikech lokruok mar kor lwasi omako pinje duto te. Koro nyithindo otim sinano otim bidi gigine ni chandogi gigine ni gine gini omakogi mano osemakogi monyalo time koro onge gibed positive ni ma en margi oyudogi gitim. Nyasaye nokonyogi ne gikalo ndalo korona ma koro tin korona chamane pek ma tin gibro nyalo koro ginyagre nyaka gisom gidhi mbele. To be mar ariyo thoth nyithindo bende midhiero ni omako ok gin kendgi koro miyo gibed gi jiwruok gibed gi paro maler ni ma en margi magi mag piny ng'ini natural gine ok inyal geng'o ma gima nyo opuoyowa ok wanyal geng'o otimore wanene kotimore koro miyo gidhi ka ging'ina mang'eny maber nang'ono jumbe 2 lal ibro mende gi jumbe 2 giendi to tich gi tim matek kabisa gitim sinani ka ging'e ni onge sa
Kuchopo dwe mar 11 higa niendi penjo ochakore. Koro gitim sinani. Nikech bende wach ni tarik mag timo penja, obed mago mag KPSEA kata mago mag KCSE ok bi lok mano kalenda mar timo penj kata tarige mag timo penj. Kata kamano Merigoretti, wang'eyo ni nitiere nyithindo go mapiyo ula no ywero udigi e counties mopogore opogore. Kwa tiyo kod ranyisi weche manyien makelo otieno ma kawuono. Nitiere county ma Narok ma nitiere jodak ma ojot kar jot mano mar school moro, mano ma St. Peter's Primary School. Kata kamano nitiere miyo moro ma nitiere kod nyithindo ariyo. Odhi timo nyithindo ariyo go dhi timo penja mar KCSE mano ma higa ni. Tinyalo yudo ni jogo mane piyo ulo ywero buge duto no dhi, uniforms no dhi, kata bag kaachiel kod kata wuoche mar school no dhi. Nyithindo ma kamago onego wuogo do nade kata onego gidog nade e school kalore ni gin nyithindo ma dhi timo penj to midhiero bende ojukogi. Wanyalo wacho ni gin midhiero jukogi ma ok ni giwinja ni ji piyo ywero kuma chielo. Gine ma joma piyo ywero kendo koro gijote skunde mopogore opogore. Tiyawo skul wuok tich gionge kata uniform gi kaka gidhi e skul. Kana yan to kaka oyudo gino kanya nyuolo kanya chiwo uniform sani endi to gidhi adhiya jo tend skunde go bencho ngi manyo timore negi. Gidhi ka gintiere no gin duk. Gidhi gi ywakre ne tendo mag skul omigi thuolo donjo e klas gi som. Kech gima maduong' en bedo japuonj e klas, gibedo gi e klas. Gik mirwako gero biro bang'e. Gidhi yo kata mana wache weche mag buge gi endi bende. Buge ibro yudo. Ginyalo sani ka wachiwo gik moko mag konyruok, be jomoko nego pare no chiwo gik moko nyalo kaka buge gero. Machalo kaka gik moko mag ria gero po chiwe mondo kony nyithindo gero. Mondo wang'e ni chiemo gi girindo te kende. Nyithindo gi be wapar ni tang'o momiyogi. Kata na jo Red Cross makonyowa, jo moko makonyowa sani endi, gigole buge go be gidonate e skunde la mag nyithindo ilagi endi. Gi kaka koro mama no seloso gidhi e kambi la goero ginento nyithindo go temo genango, omigi uniform, omigi buge goero, omigi gik manyalo konyogi mondo gimakre godo sani endi. Koro kiko bedo ni konyruok omchiwa chiwa gine kende, kar nindo gi kar gimi chamo kende, giki skul be wachiw. Pesa manyicha serikal ogolo ni ibro konyo godo kum chandruok gi endi. Pato pesini gero ogole omiye nyithindo go okonyre godo. Kikowe gidhi adhiya kamano ero. Kamano. Ano kwa dongi daka matin kende tuwa chope giko mar tuak mar otieno makawuono. Adwa ni los kod nyithindo monego beni yao skula mano chieng' wuok tich tarik 13. Wang'eni nyaka sani midhiero mar oula okwako ji mopogore opogore. Obed nyithindo, obed joma dongo, obed mine kaachiel kod joma chuo. To bende nyalo bedo ni nitiere nyithindo moko wang'eyo gino mano timore Nakuru, gwenge ma Mai Mahiu kaachiel kod Mathare. Seche moko nitiere nyithindo moko mano wito kata nyithindo wetegi e masira mar piyo ula. Ginyalo bedo kod dang'ne mar paro manyalo kata rocho chenro magi mar somo. Nitiere moko ma bende wito kata jonyuol magi e masira makama to nego bed ni gidhi e skul. Adwa ni wuo kod gi otieno makawuono kaachiel kod wach ni mogik kwaloro twak marwa. En mos makende magoyo negi to kendo jonyuol gi to kod nyithindo go bende ni ka gidhi e skul to mondo gikawe kaka en gimoseyudore mosetimore. To bende skunde wa bende nitiere johocho. Johocho be kodi machiegni otim gima kamano ero. E gwenge wa kunde moae johocho mantiere go bende magi obede kuma achiel kuom kony manyalo konyo godo ji. Ka in jahocho kata timo mare kende sani endi kar mondo igol onget te dhi e skunde goero itimo nyithindo gi hocho makendgi. Nyithindo go bende ogonegi mos to osetimore to akwayo ni jolony mag johocho man oko mano chiwo nyalo dhi chiwo iwuotho e skunde goero itimne gi mos makende, itimne nyithindo go jipo makende. Jopuonj bende bedore jipo, jopuonj bo jiw kamano ero. Koro kony obed in kind to gi gik moko ma ji nyalo neno kaka chiemo gero buge gero. Wadhi kunde goero wakonyo nyithindo gero. Kanisni mantiere mangi johocho bende odhi yotere lamo makende, onyisigi ni gimoro amora pod nitiere, Nyasaye orogi pod gintiere. Koro giyawo skul gi lamo, giyawo skul gi yie ni gik moko setimore to ber biro bang'e. Gibedo gi geno.
Erokamano ahinya Dr. Mary Goretti jalony weche mag somo kuom kawo thuolo mar otieno ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak ma kamae kaloni ma en twak mobire sama kare ahinya to e kinde ma jonyuol iko nyithindgi ne dok e skul. Ageno ni gibiro bedo kod thuolo makare e skunde mopogore opogore ma gibiro bede. Nyakora Mogi Ojwang' gi Kanye mwachopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mine wacho otieno ma kawuono. Akaw yweyo madundo bang' yweyo tabiro bedo kaduogo adhi mbele kod mi weche manyien mago imore kik idhi mabor.